E weche matimore alwora counties makalo e county ma Homa Bay en ni wakeini ma bende kwan gi nyalo romo 90,000 ma pod nitiere higni go eko mag nyuol kanyakla kod nyithindo mantiere bwo higni 5 koro biro yudo kony kowuok e project ma bende omuonyo $150 ma ibiro ti godo e ting'o malo weche go eko mag konyruok makare kata maternal health service e county no ero ma Homa Bay. Project no ero ma bende oyagi kaka Uzazi Salama Project koriwore kod M-Pesa Foundation, Amref Healthcare, Farm Access Africa, Action Aid, Pathfinder International kod Sirkand County ma Homa Bay biro tiyo kanyakla mar ting'o malo weche go eko mag maternal health e ute thieth duto mayudore e county ma Homa Bay kono ero mar duoko chien achiedh nade ma bende ng'ama miyo nyalo yudo e kinde go eko mag nyuol to kata ka e tok nyuol. Project ma kamaendi no yawa yanga e od thieth no ero ma Ndhiwa sub county e county no ero ma Homa Bay.